are so remote. Kata kama kindiki aena, pok gibedi opposition. To mago are the deepest, the worst part of this country. Tidwa kono jawa, ni gine sirkal. Omera, wuondo jopiny gibede sirkal. Gimitemo wacho, mokidwa wacha elela. En ni jogi gin jo musebet koherore kendgi. Kopo ni dwa nyiso joluo mondo erre kendgi. That one I will allow you, it is okay. Mondo mi wadongre. Tok ni bede sirkal. Ema ang notimre nade. Binge ni nitiere kinde mane Moi, Daniel Arap Moi ka president, ne nigi 12 cabinet secretary from Luo Nyanza. Yeah? Yes. And I to can explain. Angoma miyo ichaki wacho ni wan chien to sechego to ne wan e sirkal. Adwoki mi penjon. Wabede sirkal mana kaka jomoko sebede sirkal. Tabu ma wan go en niya, jaluo ok ochwere ng'ama oherore kende. Yeah? Man oyie keto jomoko injustice mondo mi jogi gik magidwaro. Jaluo luoro injustice. Yeah? But jaluo luoro injustice. Jaluo luoro injustice. Mano kende gima nengi wachi ni joluo wa wuoguru mondo wer injustice. To wabo dongore. Ingene I disagree go wadu wa unara. Eno siep na kabisa. Eno jathura. Ina no bedo joluo e sirkand Moi. Nuntinga muna duda unogango, yuiko gango. Omiyo wanwango Sony kuma nitiecha. Sony yana achiel kuom kambi makonyo nyen mano bedo buta kane. Bedo ni nitie joluo e sirkal. Omiyo Tino Kanyango ma wuod nyakuo omiyo warongo university. Nikech no influence. Kata mana tombo ya university ma Homa Bay cha. Nikech ni wabedo machiegni gi sirkal. Right? Kidhi kata Kisumu, bedo mabor gi sirkal.